piny owacho. We call upon our brothers and sisters and all Nyando electorates to come on board and go against anybody that will come with a direct ticket. Duond bura mar ODM obago welo mage ne moko kuom kombe mag siasa ka moko kuom jokanyo ogolo ng'ur makagi kacha. Doho oweyo thuolo achije 15 ma itudo kod monj mar dek kalapapla mar Raila Odinga. Erokamano nyikwa Ramogi, wachaka ni achiel kachiel ni duol ma ochung' ne tayo nengo modhi mag nyamburko kod teko stima miluongo ni IPRA kiny biro lando nengo mag modhigo ma osebedo ka ok yot yudo e gwenge mapacho ka kuom jumbe malaro koro mana reyo. Jous modhigo liekore ni osebedo ka pando modhi mondo gichak uso e nengo mani malo magigeno ni biro landi odiochieng' makiny. Mana kaka Edwin Okoth leronwa piny owacho osechako kawo okang' ne moko kuom weg kembe ma uso modhi magiwacho ni koro sani pando modhigo. Tarik 4 dwe mar 4, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta keto koke bajet mambalang' ma oting'o siling bilion 34.4 mar chulo gop johala ma uso modhi mag nyamburko. Kae geno nitiere ni midhiero mar nok mar mwanduno nyalo rumo. Chiegni ndalo 10 bang'e, midhiero no koro eka omedore kendo achiedh nade pod omako weg nyamburko manyaka rit kuom thuolo malach ka gitemo hapgi kuonde ma iuse mwanduno. IPRA wacho ni moko kuom kembego osebet ka uso mwanduno e pinje malibamba ka jopiny to giwe kod sandruok pile ka pile. En ang'o manyalo bet ni osebet ka thiro yudruok mar mwanduno? An achich ni kamoro nitiere weche ariyo. Nitiere jomoko manyaka bed ni jogo ohala mag mafuta ma temo pando mafuta ka achiel me girito ni mech mafuta mondo oidhi kaluwore gi lweny masani dhi mbele Ukraine. Mar ariyo, samoro bende gikane nikech kiny duol moket momi teko mar ng'iyo kaka bech mafuta iketo kiny no land bei manyien. Koro nitie jomoko manyo stock manyo gisebedo go mane ging'iewo e bei machien. Gidwa ni gikan mondo ka kiny bei oidho to koro gigol giusi mondo giyud pesa mang'eny. Bad migawo mochung' ne chwalo modhi kokalo yor odundu KPC pod wacho ni modhigo nitie moromo kendo petrol ma osebed manok ahinya ema nitie chiegni lita milion 140 ma opogore e thoth kuonde ma iuse mwandugo ma kwan gi sani romo 4,270 e pacho ka ma pod otuo kendo duoko jonyiewo karawo kuondego. Nok mar mauta bende koro osemedo ngima malo kendo riwruok mar weg nyamburko mating'o osigo koro wacho ni ka omed nengono kiny to nengo mag dhi wuoth pod dhi medo mana idho. En wuoro mar ohala ma koro dhi medo kelo lal ne piny owacho machoko omenda mang'eny e yor osuru kowuok e ohala mar modhigo to kod lwar mar yuto mag oganda mathoth manyaka ti kod modhigo e jiwo yuto margi. Ta adwa na par ne jo ohala gi ni nyaka ging'e ni jok ma gidwa ni gitiekgi, jok ma gidwaro ni gima pesa mondo dong' nono gi emosebedo ka omiyo ohendni gigo dhi mbele momiyo osebedo ka gichulo kata msara jotije. Liekore ni piny owacho koro osechako golo koke ne moko kuom kembego madongo kama jotendgi koro ikawo negi okang' mager kaka jogo mathiro chumi mar Kenya. Maling'ling' ma wayudo bende lieko ni dhi chak duok mauta magiyudo chien ka bende kambi mar National Oil ma en mar piny owacho ibiro jiw mondo bed kod bede mathoth kendo ne ni Kenya ok olwar e midhiero machalo ma oseneno dweni. Edwin Okoth. Samori kawo gari en siling 150. Kichope boda ng'amioro Tarime be dhi dwaro kendo siling 200. Mondo iduogi michaki iduog Migori ka idhi do ni tiyo gi pesa moingo fuel midhi goyo. Seche ma koro fuel onge, yawa tich be koro onge. Kinyalo go bei ne customer ni mondo bei manyocha utiyo ga go opogore. Tiyudo ka koro giweyi. Midhiero machal kod mae okonyo majori boda boda ko nyamburko mantie wala ne sekta no mar wuoth to kata mano gana moko e kaunti ma Migori. Ere kaka wanyalo we jowa chandore ka to mafuta pod dhi e pinje ma oko to commission ni nena koro wanyalo kawo thuolo ni mar nyiso president marwa ma luoro kabisa His Excellency President Uhuru Kenyatta and the right honorable prime minister kamora mora maginyalo winjwa kaka joma tindo ni ka giyie gikawo okang' to work to the Energy and Petroleum Regulatory Authority mondo migi penji gie niya kare en wach mane madhi mbele gikawe kata independent body mok jogo kende manyalo audit
gik matimore commission. Kata beni joriemb boda ikachiego mag nyamburko koro nitie kod thuolo madhi e pinyno mar Tanzania mondo koro giyud petrol koro pod gikale midhiero mopogore opogore. Ka kwayo margi maduong' en ni mondo koro piny owacho koro donjre mondo koro petrol obed morome pacho kae. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kodhi mbele ni nok mar mauta medo jimbore e kaunti ma Homa Bay ka sani koro loche mating'o mwandu mag gedo kod osike thothgi okwamo e boma ma Homa Bay kaluwore gi nok mar mauta mar petrol. Boma ma Homa Bay ni kod sesende mag loko mo ma oingo kata 30 to sani 2 kende manigi mauta kendo yudore nengo mani malo mokalo. Riwruok direpe mag loche ma ong'ere ni Homa Bay Town Lorries Transporters Sacco yuago lal maduong' ma sani giyudo nyaka ne nok mar mauta chakre e kaunti no jumbe 3 mokalo. Because of the crisis of fuel, we are unable to do our duties regularly. So we are asking the government to come in and help us because the prices of the commodities are going up. That's why we are crying for the government to come in and help us. Kuna shida mambo ya fuel, 1 liter nakuja 65 per liter diesel. Petrol ni 220 liters. Sasa nataka waomba baba Raila Amolo Odinga usaidie wa Kenya mambo ya fuel. Kulingana na hii uhaba kwa saizi watu wetu wote hawezi enda kazi, juu bei iko juu, makastomers hawezi kuja na mafuta yenyewe haiko. Hiyo ndio shida tunaye. Sasa tunaomba serikali arudishe bei chini ili tupate vile tunaweza kupata our daily bread. Gimanyien madonjonwa kae ndiye ni piny owacho koro riembo jatend Rubis miluongo ni Jean Christian Begeron gole Kenya ka otere nyaka dalagi ma France nikech giparo ni nitie kaka otudore gi lal mar modhi mek mauta gi endi. Koro mane weche manyien madonjonwa kae ndiye ni piny owacho koro riembo jatend Rubis miluongo ni Jean Christian Begeron tere gi ng'wech nyaka France nikech iparo ni nitie kaka otudore gi lal mar mauta mane piny ka. Kwadhi mbele ni bad migawo mar mochung' ne tayo wuodhe mag ndege KCAA koro golo siem mager ne weg kalapapla kod jogo mariembogi mondo gibed motang' kaka ndekego itiyo godo mondo gigeng' hinyruok ma ginyalo kelo ne oganda. Kaka Edwin leronwa, siem mar bad migawo biro seche makoro josiasa bende tiyo gi kalapapla kata chopa kiero. En ndalo siasa. Ndalo ma yamo thoro dich kod kalapapla mafuyo koni gi koni, ka josiasa temo mondo giyuore romo mang'eny kendo kuonde mopogore opogore. Ng'eny oganda ma yuore romogo thoro bed kod ilo mar neno jotelo kendo chopo but ndekego. Okang' makoro duol mochung' ne tayo wuodhe mag ndeke KCAA wacho ni medo ketogi machiegni kod midhiero. Jata tije mar KCAA Gilbert Kibe koro wacho ni okang' ibiro kaw ne weg ndekego ma ok oket arita maber mondo jopiny kik chwalre machiegni kodgi seche magipiyo kod seche magigwelo. KCAA bende wacho ni oganda nyaka bed mita 30 mabor kod kalapapla kendo nyaka gibed motang' ka gichwalore machiegni kod kalapapla. Ne jogo mariembo kalapapla bende koro ikwayo ni nyaka gipi kilomita 3 mabor kod kama oganda ochokore, kama KCAA bende dwaro jogo machopo e romo kod kalapapla mondo ne ni ok giwuok kod oganda ka gichung' but kalapaplago. Jogo ma ok biluwo chikego ibiro kawnegi okang' e bwo chik ka oriwo mayo gi lesen mag tich kod fwai mag omenda maromo $2 milion. Jopiny bende koro ikwayo mondo kaw tipo mar kaka ndekego piyo kendo gior ne KCAA e yor mbui kama gineno ka joriemb kalapapla ok luw chikego kendo piyo e yo manyalo hinyo ngima mag oganda ma yuore romogo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koro doho ma Eldoret oweyo thuolo achije 15 ma itudo kod monj kalapapla mar Raila Odinga chak dueni. Achijego nowe kaluwore ni ne onge neno moromo tudogi kod ketho makamano. To kata kamano, jomin buche olero ni gin kod neno moromo tudo achije 2 go, Abednego Kiptanui kod Kenneth Kipkosgei kod monjno. Ojende moko ne umonjo kalapapla mane oting'o Raila Odinga e gweng' ma Cabernet. Ayo liend jaduong' Jackson Kibor. In this area is accorded the same treatment.
Kwa Ramogi wadhi yweyo moro machuok kwa duoko ka indi wadhi weche mag welo madhi mbele kuonde mopogore nitiere ng'ur kod ywagruok achiel ariyo adek gi muodo lak jowa ma jolendo bro nyiso gima dhi mbele kama untiere. Wambo nyalo wadwani winj kaka uparo Trevor Ombija Ramogi TVKE kata ariyo adek auchiel nono inyalo oro na message mo machuok kanyo mondo ng'e ka onyalo somo gi winj ade pachi e welo madhi mbele gi. Kweno marombolo dhi nyime Siaya bang' welo mar ODM. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lowo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluar mar siling 649 kende. Ndik ote machuok ni lowo kasto ior e namba mar moloyo thiedho. Wajoma mine watigi antibiotics kopwa ni laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich. Sa 12 mamidhiambo. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amin. Dial *811*381# to get ungamo la dhambi. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food, and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Na nyikwa Ramogi warwaki kende chenro mar welo maende kama kurodhi goye mbaka mar siasa. Oganda magin johera kod jokanyo mag duond bura mar ODM
ne ochopo kar romb gi kuonde luto ombulu mopogore opogore e kaunti ma Siaya. Welo makamano ne otime kombe mag wards, kombe mag ute bura mag Bondo, game kod Alego Usonga bende. Chenro mane ochan ni timore e yo manyasani mar Masinde ne obedo gi ng'ur maka gi kacha bende. Achiel kuom ywak ma jogo noketo kanyo ni ne onge ofungu miluongo ni password mar yawo Masinde go eko. Wachana bende kanga mochung awuothe ne sub counties monda cheka ne to weche mawachre ni kare to ka chopo Bondo Township Primary School tayudo ni onge thuolo to makosa manwango mokwongo ogolo kendo kitno oyiena ma yiero MCA madwaro mana makosa ma okonego bedie nikech onego bedni ka keto kitambulisho mara to nyisa na okan member ma that polling station. Women wakisimama hakuna justice. Women wakisimama hakuna justice. They said something they did in 2017. I won't accept the result. Myself Sakwa. I won't accept. I won't accept this result of South Sakwa. Other places people are voting. Why Burlo? Why not here? We need justice as women. Wamama high! We need justice. Yes. Free, fair, and credible election. Aya wadhiani Millicent Adhiambo mani dala mar Bondo Siaya. Millicent oimore mos kuom tich matek ang'eni che ibet kanyo chakre piny ru nyaka sani. Ang'o madhi mbele sani koro? Erokamano ahinya Trevor, oimore ahinya koe mang'ich koni lakini pod wanyonore kaendi kwago tach mondo mi wang'ini to welo gi dhi rumo nade. Bang' ng'ur ywak mane oneno kagi kacha kotenore kod welo goeko mane otimore odiochieng' alanda ma kawuono niendi kotenore kod welo e bwo kotenore kod welo goenge bwo duond od bura mar ODM welo goenge mag jokombe kata jochung' e bwo kombe mopogore opogore e duond od bura no endi. Ng'ur mane oneno goeki pod wanyono tach kaendi mondo wakel nigi achiel kachiel duoko go kaka gineno. Kata kamano Trevor, pok duoko go endi onyal bedo ni okel gi sani nikech pod waneno ka jotelo go eki kata pisas go eki mane ochung'ne kelo duoko go endi kendo miyo chenro go eki kama ne oket mar goyo ombulu go eki donjo kachiel achiel pod gidonjo kidam gi sanduge go eki mag luto ombulu manyiso ni chal ka gima nitiere polling stations kata kuonde luto ombulu ma pod luto ombulu dhi e nyime. Ka wan kaendi waneno ka bende thoth moko kuom jochungo engi ma bende ne otimnegi welo e duond od bura no endi osechopo kaendi karita kwe bende ni e yo makare ma bende nogol wach gi apisas mochung'ne arita kwe mondo mi oyiene ni mar oyiene mana jochungo eki ni gin ema oyiene gi bede ye kaendi e sechego eki manya ang' ne gol duoko go eki. Bende waneno ka bende apisas mochung'ne yore tudruok osetimo ikruok makare mondo mi ka chopo seche ma ayanga ko kuom tombulu mopogore opogore ginyal kelo wechego kata duoko go endi achiel kachiel e yor lony manyasani ma bende kizungu dejo ni live transmission of result kuma bende wan kaendi kapod wago tach mondo wanyal rito waneni results go eki kata duoko go idhi gol gi sadi ok wang'nwa jogi pod wan kaendi mondo wang'e nikech ne wachako lao okinyo sira wende mondo wang'eya nominations kata welo ma Siaya County kaendi dhi rumo nade to gin jomage kata jochung' mage ma bende dhi wuok kod otiko no endi ma bende bro dhi godo e debe chop yiero mabiro dwe mar 8 tarik 9. Ka kamano ka in gi penjo inyalo penja kapok aweyi mondo imed kelo wechego manyien mwaiko ne jokanyanam. Erokamano Millicent, wabro tudore kodi bang' kiseyudo duoko makanyo endo. Erokamano ahinya kuom tich matek. Koro wadhi mbele kendo gi wach mar manyo jo bura mar welo madhi mbele ni kapod wago tach e kaunti ma Siaya
ng'iyo chal mar welo mar ODM kod kweno mar ombulu. Watudore achiel kachiel gi George Amolo ma bende ne oluwore gi gwenge ma Alego Usonga ma koro ntiere seche ma wantiere sani ni. George yudowa e weche yo mar simu. George, ang'o manyien kama intiere kanyo? Gie sani pod wantiere kar chung' od bura ma Alego Usonga kae, ka gie sani to koro waduto te wabiro kama idhi chiwie duoko mogik mar welo mane otimo odiochieng' kawuono ni eri, kendo gie sani wantiere Sia Institute of Technology kae. To kata kamano gi odiochienge seche mane wawuotho koni gi kocha, jotelo mopogore opogore ne medo chiwo pachgi koluwore gi chenro mane dhi nyime, ka nitiere moko kuom jotelo ahinya to mago malaro kom Senate to kod kom mar gavana, ma iyudo ni magi kombe mane gibiro kane ging'eyo kendo ne gigeno ni gidhi yudo kane en achiel kuom kombe mane ji luto e mbulu mondo mi giyier jatelo ma gidwaro. To kata kamano kane wawuoyo kod achiel kuom jotelo go mane laro kom mar gavana, mano okil George Mugoe Mbeya, nochiwo ng'ur mare ka gie kindeno ne oywak ni en nochopo kar luto ombulu, to gima nomako dhoge en ni mokwongo nokone ni kata mana nyinge ema onge e list mar jokanyo mag duond buch ODM monego bed ni ne luto ombulu e chenro mar welo no ero. Gie kindeno endo bende owacho ni kane openjo ni ang'o momiyo ne ok nyal miye thuolo mondo mi ne owal jatelo monyalo dwaro e chenro ni eri, to nokone ni en nyinge nogoli e list no ero nikech kom ma nodwaro mar gavana ne ok tim ya welo. Ng'ur maket gi mae bende Trevor bende ne wayudo kowuok kuom achiel kuom jotelo go eko mane laro kom mar Senate, mano migosi JT Okinda kata Julius Thomas Okinda, ma bende kane obiro mana kaka nyawadgi no, ne en gi geno ni bende ni miye thuolo mar mondo mi o participate kata obed ni bende onyalo walo jatelo modwaro, achiel gi bende mondo mi ne ogo kata mana ombuche wuon e kom mar Senate manodwaro no ero. To mana kaka nyawadgi machielo cha bende nokone ni nyinge onge list, kendo nokone ni nyinge onge list nikech kom mar Senate no ero ne ok otimie welo moro amora. Trevor. Erokamano George. Mano George Amolo kamiwa ler mar wachno ka en Alego. Koro wadhi mbele ni oganda ma johera mag ODM e gwenge mag Homa Bay County bende rito gi liyo ng'eyo kaka kiny ne bagi welo mag ODM e county no. Chenro mar welo makamano no chan ne kombe mamoko koriwore gi mag MCA, Woman Rep kod kuonde chung' ute bura ariyo magin Ndhiwa kod Karachuonyo. Kom mar gavana to nyocha osechiw ne otiko manyalodia ne Gladys Wanga. To dine be ni ODM bedo fair de ginyiso ji chon mondo kik ji campaign, mondo kik ng'ato keth pesa ne, ng'ato resign owe tich, mondo mi giyier jok ma giyiero go, joma ne dwa siasa go ne yiero party ma ginyalo dhigo. To sama wuoye kodine ji osetiyo gi pesa, nitie joma ose campaign higni ariyo. Higa ariyo ka giwuotho, ka gipogo, ka gitiyo gi mwandugi ma gi resign ma giwe tich. En gima lit ka koro gik sama koro ni ji rodhi e debe nikech wahero party mar ODM, to koro iwinjo ni ji oromo ni consensus. En consensus mane michuno gi thuon gi gima ji ok dwa. Kata sani nomination en kiny tich ang'wen. To ikruok maber onge ground. Ok wang'e gima dhi timore kiny, inyiso ne bede e simu e tablet moro. Wakia joma gisekete e tablet go kata picha joma idhi gogo ji ok kaka chalo. Nikech gigi gisebedo ka gitimo yierogi to gichwanyo jopiny. Kaka sani inyisowa ni kiny itimo yiero to pok giwuok oko ma ginyisowa ni kiny itimo yiero e yo machalo nade. Nikech awinjo sani ni polling stations oriw kaka an ang'ama gocho Lake Primary. Wawinjo ni Lake oriw gi Got Rabuor, sijui oriw gi Makongeni, oriw Modhuro. Mang'ama ok orisaf kucho ok nyalo yudo thuolo mabi mago kura ka. Wadwa ni jo ODM ka gitimo yiero giwuok ginyis jopiny ni kiny giro timo yiero maler, koso giro timo yiero mar mibadhi, koso giro timo yiero e yo mane. To polling station kaka an agocho Rang'wena, tiwacho ni Rang'wena Got Rabuor oriw, to maja chande mane ji gocho Rang'wena, ji ne ng'eny ma jomoko sa ng'ado, to sani koro riwgi, to pok onyiswa kaka idhi goye gi protocol midhi lu mondo mi ji ogogoch te, to odhi chalo nade kaka idhi goye. Madayo manyalo yawo kukucho mabiro go ombulu ka, dhi timo nang'o mondo chop kama igoyo ombulu gi seche ma giketo midhi goyo nomination. Penjo mara chalo kama, ang'o momiyo kaka Ndhiwa gi Karachuonyo ema party dwa time nomination? Nomination ma kiny ok wamorgo, nikech party noyieronwa, wan pok wayiero, to wan e weg ombulu. Koro wan warito yiero maduong' ma en dwe mar 8 tarik 9. Ema wabiro nyiso party ng'ama nyicho wahero. Wan kaka Homa Bay tarik 8 dwe mar 9 wadhi yiero jatelo mwadwaro e debe. Ok chunwa gi jatelo, wadagi.
Dhi mbele gi weche mag welo ni aput matayo yiero e duond bura mar UDA oyango ikruok magiketo motelo ne welo margi machakore e odiechieng' makiny. Magi timore e kinde ma jodak ma Nakuru ne onyiso ng'ur kaluwore gi okang' mar duond burano choro welo margi nyime. George Bati nigi wachni maler. Kodong' mana thuolo matin to duond bura mar UDA timo welo margi. Gichiwo singo mar tayo welo makare. As the party leader, I will go out of my way to sensitize the membership of the United Democratic Alliance Party across the country in ensuring that our party conducts itself in a way that is peaceful and to avoid any manner of conflict. To kata kamano, ng'ur bende nitie. E boma ni ma Nairobi, duol ma ochung'ne yiero e duond bura mar UDA owacho ni gihikore mar welo ma uyanga e gwenge duto ma ginie gi jochung' ma dhi laro lemo mopogore opogore. In total, you'll be conducting primaries in 981 electoral seats countrywide. We bought our own ballot boxes, 75,000 in number, and they are transparent. And we acquired them so that even in future you'll be using them. We have recruited 47 county returning officers, 200 constituency returning officers, and 21,000 presiding officers, and 52,000 clerks. Moko kuom jochung' madhi twerore laro tiko mar duond burano e kaunti ma Laikipia onyiso geno maduong' ma gin godo e welono, ka giwacho ni kinde koro chopo ma motuo nyaka pogi manumu. Gikwayo piny owacho mondo ket arita moromo e kinde mar welono. Tuko na charge moja ya kuambia wananchi watokee. Wanakataa, wanasema ya kwamba nominations zinakuwaga na mashida mingi, wanasema kuna kuwaga na fujo, lakini tunataka kuambia muweze kujitokeza kwa sababu hakutakuwa na mambo baya, hakutakuwa na fujo. Najua pia serikali inafahamu na inajua kwamba kesho kutakuwa na huo uchaguzi wa chama cha UDA na mchunjo. Na ningewaomba tu kama kawaida vile wamekuwa wakiimarisha ulinzi, hata kesho waweze pia kuwatumia ulinzi, especially hizo baadhi ya sehemu ambazo zimekuwa na hiyo shida ya ukosefu wa usalama, ili wananchi wasipate hofu ya kujitokeza kwenda kufanya uchaguzi. Tufanye nomination ambayo iko haina fita kwa kila mtu, na wewe ukishindwa ukubali umeshindwa. Pia tuseme tungetaka amani katika Laikipia County. Sisi tunataka amani. Kata obedo ni geno nitie maduong' e kind jochung' mopogore opogore, jodak mag kaunti ma Nakuru ne obago ng'anyo ka gikwedo paro ma duond burano birogo mar choro nyime welo e kaunti ma Nakuru nyaka tarik 19 dwe mar Ang'wen. We are here as Gilgil people to protest and reject in total the recruitment process that happened in the party of UDA for the presiding officers and the polling clerks. I have been called personally by our Secretary General, Madam Veronica Maina, and she has assured us that all the presiding officers in Gili constituencies are going to be transferred to other constituencies. E kindeno e gwenge mamweya e kaunti ma Kirinyaga, jachung' mar duond burano ma oseikore dhi nyaka e debe kinde welo oter gi paro moro ma duond burano koro birogo mondo werne jachung' machielo ma gilerogo bang' liekore ni nitie jachung' ma duond burano dwaro kendo ma osemiyo tiko manyalo odia. We have received with despair the information of a want of a direct nomination to one of our opponents by the UDA party. It is not only unfair but also unacceptable. For the party we once thought to be democratic, as it names sought to award the ticket to the highest bidder on the basis of who finances the party heavier and who is closer to the party mandarins in Kirinyaga County. Kata obedo ni nitiere ng'ur mosewuok kuom moko kuom jochung' oganda moko ewi welo mar duond bura mar UDA, jatend duond burano ma bende en jalup jatend piny William Ruto owacho ni welo mar duond burano dhi timore maonge ng'ikruok moro amora. I want to ask each and every candidate, each and every aspirant to participate in the primaries tomorrow peacefully, to make sure that their supporters are peaceful. We have committed that the elections will be free, fair, and democratic. We have made all the necessary arrangements. We have dispatched
all the ballot papers today. Kakoro telo mar duond bura mar UDA osingo ni welo dhi bedo makare. Oganda jo Kenya koro rito mar winjo jogo madhi fwadho bendera mar UDA kendo piem gi jochung' mag duond buche mamoko tarik 9 dwe mar 8 higani e kinde yiero maduong'. George Bati, Ramogi TV. Welo mar UDA chakore kiny kaming'i ahinya en Uasin Gishu County, to jalendo marwa miluongo ni Chris Owino osego ng'wech mochopo Eldoret kanyo kama ikruok dhi mbele. Chris oimore, to ineno ikruok mani kare kanyo, to jopiny wacho nang'o? Chris, be neno ka ikruok ni kare kanyo? Chris Owino ni piny mar Eldoret kanyo. Chris, apenjo ni bineno ka jo piny oseikore mar timo welo, to jogo giwacho nang'o? Giikore? Sauti, ebu muongeze sauti yake. Mano Chris Owino, gini gik miloso gi lwet dhano, gini gi weche mang'eny, samoro koro kowinja maler. We wachako temane ka bendi Chris Owino manie dala mar Eldoret kama welo dhi mbele. Uasin Gishu en kamoro achiel ming'i ahinya ka koro UDA ochako welo margi kiny. Chris, apenjo ni biyudo ka endi ikruok be ni kare kanyo, to jopiny wacho nang'o? Erokamano Trevor, mana ka iselero wabiro ni achiel kachiel kowuok e boma ma Eldoret kama jo piny ka achiel kod jo hera mag duond bura mar UDA ikore ne chenro mar welo madhi chakore ayanga odiochieng' makiny kalure kod report mane ogol kod aput mochung' ne tayo weche mag welo e duond bura mar UDA. Ka nyalo mna lero ne Trevor ang'o momiyo welo mar county ma Uasin Gishu jopiny okete wang'i, thoth jopiny okete wang'i. Mae county ma jalup jatend piny William Ruto wuokie, kendo mae county achiel kuom counties ma duond bura mar UDA kod riwruok mar Kenya Kwanza ni kod huma peke weche mag siasa. Kanyalo na lero ni jogo mabende ochung' laro kom governor mar county ma Uasin Gishu. Kaka ing'eyo, governor masani ma Uasin Gishu Jackson Mandago thuolo mare apisi rumo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani, kendo jo Uasin Gishu dhi yiero governor manyien. Mae momiyo piem mar laro kom governor ochuo chieng' e county ne ma Uasin Gishu, kendo piem mapek ni e kinda jochung' auchiel mano oting'o ambassador Sara Serem, mano jambetre mar piny Kenya e piny China, oting'o nyaka Julius Bitok ka achiel kod Jonathan B mabende ong'ere kod nying mar koti moja kalure kod koti achiel mane orwako e kinde machien. Kopogore kod Jonathan B wan kod jaod bura Caleb Kositany, mano jaod bura ma Soi. Magi gine moko kuom jotelo mabende olabdho gi ndong' ne kom governor mar county ma Uasin Gishu kod otiko mar duond bura mar UDA. County ni ma Uasin Gishu, Trevor, ni kod ute chung' od bura auchiel. Wan kod kom chung' od bura ma Tarbo man kod kwan mathoth mag jogo ombulu mohewo 110. Wan kod kar chung' od bura ma Soi, wan kod kar chung' od bura ma Anapkoi, wan kod kar chung' od bura ma Keses, ka achiel kod kar chung' od bura ma Moiben. Magi ute chung' od bura auchiel moloso county ma Uasin Gishu, kendo iwacho ni piem mar laro kom governor kendo yiero jatelo kata walo jatelo madhi kawo kar Jackson Mandago kod otiko mar UDA dhi bedo piem mapek odiochieng' makiny. Trevor, kopogore kod lemo mar governor mar county ni ma Uasin Gishu kod otiko mar UDA, bende ntiere piem e laro kom senator, kendo gima nyalo mi nyiero en ni governor masani ma Uasin Gishu mano Jackson Mandago bang' wuok apisi odhi laro kom senate kod otiko mar UDA, kendo odhi piem kod okil Kamaloka Karori Kipchumba ka achiel kod Willy Korir. Magi e jogo madhi laro kom governor, kom senator mar Uasin Gishu kod otiko mar UDA. Kopogore kod kom senator kod otiko mar UDA, piem bende nitiere e kom mar jatend county ni kata women rep, ka piem mapek ni e kinda jatend jaod bura mar county ni masani mano Gladys Boshulei ka achiel kod miyo machielo ma iluongo ni Helen
Chepto. Magi gine jogo ma osewuok oko mar laro kom jatendwa Keini yiero mabiro kod otiko mar UDA. Koro waketo wang'wa mar neno kaka chenro mar welo dhi chalo odiochieng' makiny, kendo Ramogi TV ogoyo tach e kaunti ma Uasin Gishu mar miri wechego achiel kachiel kaka gitimore e seche ma gitimore ma onge leo kata matin. Trevor Chris Owino kani dala mar Eldoret miyo achiel kachiel weche madhi mbele kanyo. Koro kwa dhi mbele gi weche mag welo ma koro dhi mbele kuonde mopogore opogore ni chochni ne okwako chenro mar goyo ombulu e kaunti ma Mombasa, kuma duond bura ma Wiper ne kawuono yiero jalar kombe mag wards e kaunti ma Mombasa. Gwenyruok ma kamano ne omiyo chenro mar goyo ombulu ochakore modeko. Gino bende ne omiyo kwan jogo mane owuok goyo ombulu bedo dok piny mokalo. Joja oko giler mar wachni. Pogruok nonyiedhore kind jogo mane ochung'ne tayo yiero mar jotend duond buch Wiper Mombasa kaachiel kod jogo ombulu. Ma en bang' winjruok tamore bedo ewi chenro mane onego oti godo, ka jomoko dwaro ni oti gi list moting'o nyinge jokanyono mag duond burano, ka jomamoko to oramo ni oti kod kadi mar goyo ombulu kaachiel kod kitambulisho. It is my right to vote. Haki yangu kupigia yule anayetaka kura. Na yule ananiambia siwezi kupiga kura, sijui anajuaje anapigia nani. Because akinizuia labda nilikuwa nataka kupigia mtu wake na amenizuia, basi hajamsaidia yule bwana. John Maundu ma en achiel kuom jogo ombulu koni chochni weche mag kiewo ne bende omiyo riembe ma ok ogoyo ombulu ka en to oramo ni mano e kama ne onego beni ogoyo ombuche. Lakini ndio nataka kujua mwisho wake ni nini, kwa sababu hiyo ni haki ya mtu kupiga kura. Sitatoka mpaka nijue kwa nini na Kisauni imefika wapi na why au tu ni Kisauni. Kama kuna register voting ileto ya last year ilikuwa kwa area gani? The register voting iko. Ile inatuonesha kwa nini tulikuwa Kisauni na tulipigia kura. Jakom duond buch Wiper Mombasa Sheikh Toha Omar ne oyango ni chochni makamano ne omiyo chenro mar goyo ombulu chakore modeko, ka coordinator mar duond burano Alex Masha to ne oyango ni kwan manok mag jogo ombulu ne odwa bedo nikech chochni makamano kaachiel kod arita mager mane oketi e dhorangach. Tulirauka hapa, watu walikuwa ni wengi sana, lakini kutofahamiana kwa wao, manake kwa sisi tunapiga kwa ile membership card ndio ilikuwa ipige kura. So kuna mwingine ambaye hakuwa na hiyo list, so alikuwa na wasiwasi. Kwa kweli zoezi hili limeanza very late, na kutoka asubuhi members wengi walikuwa wako hapa, lakini kwa sababu ilikuwa kuna mambo fulani ambayo yalikuwa hayajarekebishwa, ndio kidogo watu wako just outside the polling center, kwa sababu wameambiwa na polisi wasiweze kuingia ndani na security. Tokato bedo ni ne en chenro mar yiero jochung' mag wards, moko kuom jolar kombe mag od bura kotel negi kod Yunus Mohamed koni geno margi en ni chenro no endo ne onego nywande nyaka jolar kombe mag od bura. Jambo hilo wameliondoa na tunashukuru. Sasa hivi unaweza kupiga kura na ID. Lakini pia sisi kama wagombea wa ubunge ilikuwa tunafaa kufanya hili zoezi leo, lakini nashangaa nikisikia chama na anasema ni siku nyingine. Ne en geno ne jogo ombulu mathoth manie ward ni mar Old Town ne biro wuok oko mar gombulu, to kata kamano ma okotimore. Thoth ge ywak ni ng'ikruok obede to chutho korka jogo manoloko ombulu kaachiel kod mago mawacho ni nitiere mogeng'negi nikech gionge kod kadi mar kura. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyikwa Ramogi walieko nugo mana matin ka welo wuon welo to kendo koro chakore kiny wabro kelo nu achiel kachiel kuonde tema seche mabro chakore kantile guro mora mora kweno bende wabro kelo nu ka anno kapok wadhi e yweyo. Nitiere ji mang'eny moro ote moko machuok ang'ia ne kanyalo somo achiel ariyo adek moko piyo piyo kapok wadhi e yweyo. An Steve Nyakwara Gai kan Mombasa. Yiero mar nyalodi dhi lalo Kuch Baba giwe jopiny oyier jotendgi adagi wachno kabisa. Mano Steve Nyakwara Gai. Waltire machielo ka ni wacho ni waneno Ramogi maler ka wantiere piny mar Mombasa. Nyakwar guok cha pesa welo mar ODM okomorowa. An Isaac kuwuok Kabondo, mana Isaac wa Kabondo komor gi wachno. David Abuya kuwuok Kanyada wacho ni winjo Ramogi TV maler ahinya. Baba gi John Abuya okone mos kamana ahinya. Ramogi ler kendo mit omor. Elisha Ng'ayo majatim mar Kogalo United kamana ahinya. Ntiere kendo Arina Nyakwaro Ketho wacho ni imore Trevor neno Ramogi TV yo makare kan dala Gema Sumbi kendo kwayo hayo maber mar Pasaka
ne ine studio kanyo gi joka jopuonj Dennis Oketho family mag game mantiere game Asumbi. Erokamano ahinya. Wadhi ure yweyo matin kwaduogo to wadhi mbele gi chenro maro imore kikibed gi dewo moro amora. Kiny ka welo chakore maber chuth. Ingeni Ramogi TV bro bedo kanyo ngisi achiel kachiel weche te madhi mbele. To kata kamano igeni yiero maduong' to tarik 9 dwe mar 8. Mane kama koro duondi bro winjore. Alright? Wanere bang' dakika matin. Jonyuol omed jiw ni omak motegno CBC. Yud kawa ilongo ni dala, ka inyo lo Havana Estate Nakuru Phase 3, enengo moluwar masing 649 kende. Ndik ote machuok ni lo, kasto ior e namba mar 200-321. Kata yor code e namba mar 27-25-222. This week's hot games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long-lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long-lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. Ekelea game za leo na so moja on Shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwanduno nigi kasoro ma en owuon emokelo. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. God is your strength. Listen to me, favor will come. It is God who arms me with strength and keeps my way secure. When you're in trouble, instead of keeping quiet, open your mouth and talk to your God. Come, join us in worship, You made my life so beautiful. praise, and get inspired with sermons and uplifting services wherever you are. Every hustler getting paid. Don't wait till Sunday to get the word of God. Get inspired anytime with Viusasa Gospel Center. Omora inya nukete mana Ramogi TV ka endi nyikwa Ramogi. Kwa dhembele ni jotije magorak matiyo hospital maduong ma Migori mabende ong'ere kaka Migori level 4
koro ywak ni pok ochulgi osara kuom dweche 9. Giwacho ni giselimo apise mopogore opogore migawo mar thieth ka gimanyo osara, kata kamano pok giyudo dwoko moro amora. Giywak ni moko kuomgi oseriembi nyaka e udi, to kendo moko be ok nyal kata tero nyithindo skul nikech onge mar omenda. Giwacho ni gisechiwo ywak margi ne piny owacho mar kaunti kuom kinde mathoth, to kata kamano onge ng'ama koro dewo gi sani. Wasebedo ka wabandho pesa wa e hospital sani dweche 9 down the line wachako mar 10, to e seche tema wadhi mondo wapenj the authority like administrator, duoko mochomore onge, mara ni pesa ni e county, mara ni dhi kwa, mara ni ubiro tidware back, onge duoko. For the whole week asebedo ka wawuoyo kodgi, onge duoko. Akawo kinde mwachak wadhi nyaka e office mar Medsup, duoko pod otamore. Koro wan piny otarowa, nyithindo dhi yawo skul, gima wadhi timo, kaka wadhi timore gi nyithindo tamowa, wadak e ut ji, jowa moko lornegi nyaka udi, ma dhano tinde wuotho gi lawe bagne, onyalo nindo kata hospital mondo dogi tich gokinyi, pesa no be onge. Omiyo sirikal mar county government ma Migori donjuru mondo ukonywa, nikech wan be wan mana jo Migori, kendo wagombo mondo waserve jo Migori. Atiyo hospital ka aonge kata kaka konyre gi nyithinda e ot. Nyocha tuo kaka tuo maka mar sukari. Sani an gi pesa mogi yath ondiki na ka siling 250. Otama kata mana kaka ng'iew. Kata kama dhi ayude pesa ni ang'iew kende maonge jowadwa. Athagora malit gi nyithi liete. Chuora no tho sani higa 5. Kata kama yude pesa kende maonge jowadwa. Gilinga tiyo gindan kata neno kaka gikonyowa. Wan gi chandruok ahinya joma moni, aparo ni understand ng'ama dhako kaka en gi mahitaji mang'eny. Nyithindo bende ni e dhot. Ede kaka kata dichuo miwuok kuome kibiro tich seche tene. Dongo nyalo wacho kata ni in gi yore ni moko mogajore. Nikech ok inyal bedo ni tiyo to kone ber mar tijno. Giyie gine ni to de gimiwa pesa wa nikech anto sana kwani dweche 10 nikech odong monda chop tarik 15 achop dweche 10. Abiro yudo pesa no nade? En wach malit ahinya. Wabro singo nu kaendi, wabro nyiso wach ni do county ma Migori nyaka wayud duoko. Ka wadhi mbele ni jodito mopogore opogore oriwore kanyakla mar jiwo jonyuol kod jopuonj ma pod nigi luoro e wi chenro manyien miluongo ni CBC. Jip makamano en mar neno ni oganda omako motegno chenro kendo chwalo nyime chenro mar CBC no. Reporter marwa Judith nigi ler mar wachni. Kata obedo ni nitiere oganda maseyo kitlai manyien mar somo CBC, jonyuol kod jopuonj moko sani jiwo sir ne chenro go, ka giwacho ni en kod lony makare ne jopuonjre kipimo kod kit somo machon. Jopuonje mane oriwore kod jokanyo mag somo mamoko e boma ma Nairobi onyiso yot mag yudo e puonjo jopuonjre mag CBC, ka gilero ni jopuonjre go bende nigi luor mokalo. Chon kane wapuonjo ga nyithindo, most of the time ne wapuonjo nyithindo directly. Wan gi notes, japuonj ni mbele kanyo, o dictate notes, nyithindo ndiko. Lak CBC ber. CBC omiyo nyithindo timo gik moko, timo activities directly. Jopuonj yudo ka kendo puonjo kendo koro yot kabisa, nikech nyithindo mako weche mapiyo kendo nyithindo character gi bende change ka gine udi. Achiel kuom janyuol Moses Ochieng mane loso kod Ramogi TV bende olero pogruok ma oneno e kind nyithinde ariyo manotieko klas 12 kod matimo CBC. An gi nyathi manotimo penj form 4, nyathi manyako, to gi nyathi matin manie klas madhi grade 4 sani. Asekawo thuolo mondo ang'e nyithindo ariyogi. Taneno ka wuok maler kabisa. To CBC okelo wach ma nyathi timo gima biro konyo ngimane. Odongo kene gire monyatio makelo ne konyruok. Jalup jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonje pacho kainat oseyo weche siasa masingo ne jopiny ni gibiro duoko weche somo kaka noriko en, ko wacho ni mano ok nyalre kaluwore ni jopuonjre osego okang' modhuro mokalo. Sani wasechope okang' ma ok wanyal wacho ni CBC onego gol mondo wadoge system machon. Sani giko higani nitie nyithin klas 6 madhi timo penj, grade 6 madhi timo penj. Koro gima onego wang'i malong'o ni ka gidhi timo penj, gidhi e klas 7 higa manyien.
wan gi classes moromo ma ka gitieko to wabedo gi gimiluongo ni 100% transition ma onge nyathi ma dhi timo klas 6 to ok dhi yudo thuolo e klas 7. Jatend migawo mar somo George Magoha nowacho ni ng'wech mar tieko klese mag CBC go dhi nyime makare kendo gigeno ni okang' mar 2 mar chenrono bende biro rumo e dwe mar 7. Magoha omedo ni migawo mare dwaro neno ni jopuonjre duto ochako somo mar CBC maromre. The remaining less than 10% we must deliver. At the end of it, we shall have constructed 6,487 classrooms. It is extremely important that as we start to roll out the second phase of this program, all the children are kept at the same level. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Haya, nyikwa Ramogi koro wadhi yueyo moro matin ka indito Jaka Black aneno ka ikore koro dabiro mondo gonu mbaka e weche mag tuke. Jaka Black bintire wach moro amora mochako lokore nyaka owuo saa achiel. Ya, nitie weche mang'eny molokore. Ja Kenya Ferdinand Omanyala ne nitie piem moro mane ringo Afrika ma milambo. Oloyo nyaka Simbine ma ja South Africa mong'e Afrika mangima. So, Omanyala dhi maber. Ojana no rieny. Ng'wech kama ayie ni jama no liel. Wan nyaka gi weche mag rugby ma bende onge go seche ka wamedo gik mathoth. Erokamano. Wakaw yueyo nyakwa Ramogi bang' thuolo machuok waduogo gi weche tuke. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta oyawo pap manyien mar tuke Lang'ata. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lowo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluwar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lowo kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 27-25-000-222. This week's Hot Games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Ekelea game za leo na saa moja on Shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Machiegni jaera mar weche tuke nyinga Milton Jaka Black. Jo Kenya Titus Sekiru kod Bernard Koech odonje kweth ma jong'wech mamoko ma koro seyango ni ok gibidhi e piem mar Boston Marathon kama eri en dok chien mokalo ne jolos chenro no. Sekiru ma en jaloch mar higa 2021 mar piny mangima e boma ma Milan e piny Italia e nying maduong' mowuok e tukego bang' ja Ethiopia Kenenisa Bekele ma bende osewuok e piem makamano ma ochan timore wuok tich ma juma manyien. Kweth jong'wech ma wakeini idhi telne kod Peres Chepchirchir ma jaloch mar Olympic kod New York Marathon kaeto Joycelyn Chepkoskei ma en jaloch mar London Marathon gi Lawrence Cheron